invest in ways that are straight. Jopuonj sekondari ma Bungoma East okwedo josiasa kaachiel kod jotelo matemo rocho chenro mag duol mandiko jopuonj Teacher Service Commission ka otelnegi kod jakom mar Kupet mar kaunti ma Bungoma David Barasa. Moko kuom jopuonj olero ni ne nitiere mibadhi mang'eny e riwruok mar TSC ka gichwalo kwayo ne migawo mar somo mondo ket chenro mar ndiko jotich obed e yo makare. Jopuonjgo bende ne olero ni ok gibi keto kogi oraka mar tich kaka sirkal dwaro ka ywak gi pok owinji kendo chop e wang'e. Teachers, we know that 17,000 we are asking you, TSC, that 17,000 is not enough. You're posting us to schools that are far from where we come from. How are we supposed to travel to those schools? How are we supposed to pay accommodation in those villages? How are we supposed to take care of our meals in those schools that are so God-forsaken? We are asking you to, as you employ junior interns, make sure the remuneration goes to 25 or even 30,000. Maslahi ya walimu wa junior secondary. Yes. Walimu ni wengi wao ni graduates wa 2015, 2016, 2017. Yes. Sasa tumeona wako kwa internship na juzi sasa wanasiasa wameanza kupatiana mabarua kwa walimu wale wamegraduate 2020, 2021. Wale walifunzwa na hawa. Sasa tumekuja hapa kuuliza tume. Please put your act in order. Endelea kuajiri walimu kulingana na vile walihitimu kutoka kwa vyuo. Ya kwa Ramogi jonga na kao yo madundo kapo kodhi yo neno uti umudhuri Facebook ka neno kai jela mo